Nikech pigno ok li, ok olil. Apigwa ma aketo ka ni be aneno kochiegni Eh. yienyo. Koro sama pigwa no dhi mbele to Piwa no nyaka obed pi moyienyo maber. Nyaka oyieny. Ang'o momiyo nyaka kete aketa e pi moyienyo? Nikech ing'e ni obambo ok chiel. To waluoke gi pi maliet. Koro koa kanyo to onego bed ni odonjo e pi maliet mondo ochak chwakore. Kiduoke to pod obo bedo, chiek mare bo dok chien. Koro onego bed ni wakete e pi ma walo. King'iyo aguchani, ineno ka pigno walo? Eh, aneno kosechako walo Osechako maber. walo. Eh. Ok en, iwacho ni ok en agulu, en ahigla. Ahigla. Ma ahigla. O, eh, ahigla. Eh. Ma e gima deyewa ne tedogo. To ber tedo rech e ahigla en mane? Kaluwore Ahigla ni tinde kitedo. jomoko Ahigla. ok tede e ahigla, ji tede e sufria. Sufria kitede to waho chiemo. Ma pek. Koro kitede mae, by the time ma soup ineno ka Sama ineno ka pi yienyo, mano nyiso ni agulu bende osemako mach. Osebedo maliet. Osebedo maliet. Kobedo maliet, basto ikete chiemo, obo tedo chiemo mochwiny moloyo mamit, mochwiny mamit man gi ndhandhu moloyo chiemo motedi e sufuria. Yes, to kapo ni in kod sufuria motegno, Kaka an gi sufria kaka mae, ma botegno. Bochalo ahigla. Bochalo ahigla. Eh. Ked gi kaka ma, to nyalo timre nadi? Bende pod ber. To onego bed ni itedo e sufria motegno. To tinde onge sufriche motegno. Omiyo kinyalo yudo ohigla, ahigla kata agulu, but ohigla ber emitede rech. To koro in Ahigla ni kata kwanene osebedo kuom kinde malach. To sani kawacho ni kata an kaka kawuok kae koro kaka aneno ka kit obambo mwadwa tedo e ahigla koro awacho ni an be we adhi amany ahigla anyalo yudo ahigla kanye? Kaka onagi, ahigla yudo Kisumo. Kata e chichewa ma dala ka pod gintie. To kintie Nairobi, Kidhi Kikomba tibo yudo ahigla. Ibo yudo ahigla. To kidwaro, jono, jo okuyu osepuonjo ji tinde pesa. Afadhali kidhi dala, nyiew ahigla mari kata agulu mari kintie dala mondo ibi kodo Nairobi. Ok ibi nyiewe e bei ma entie go, miuse go Aneno ka Nairobi. saa dhi mapiyo piyo. Akia ka piwa oseyie, oseyienyo. Podi, warit matin. Wanya rito matin. Kapok warite matin Sama ma warito mondo mi matin. oyienyi. Eh, nyisowa ni watedo ang'o kendo onego bed ni Ah, nyis- watedo ah, wacho ni alot. watedo koro Eh. ma watieko go. Ah, nyiso natedo alot. Koro alot matedo, adwa tedo mito. Adwa tedo mito. Ma mito makech. Ere pogruok ma ng'ato ng'eyo e kind mito makech gi mok kech? Mito makech ite tindo tindo. To mito mok kech ite dongo dongo. To mara ni okikore nikech tinde yudo mito makech mapiwa ok yot. Koro mara ni okikore lakini en mito. Eh, nasedonde. Osedonde maber. Nasedonde maber. Neno ka tiende ne ite gine ginene kande asegolo te. Eh, asedo. Koro adwa na mondo aluoke. Koro adwa luoke e sufria. Ok iki, ah, kanyo waseluoke e ang'o? Oh, ka wase- Obambo. obambo. Koro Koro iluoke adwa aluoka luoka. kanyo. Adwa luoke ka. Tadhi luoke e sink. Mondo lowo kik watedgo chiemo. Apano gine wan ose Piwa ni ose oseyienyo. piwa ni oseyienyo. Wakete obambo marwa ochiegi ka koro wadhi mbele galot. Koro wakete obambo marwa. Ikete ochieg. aketa te kamano, ok Kamano, poge. ok poge. Bende abane. Ibane nang'o? Nikech kayare moyarore kama to toke bo bedo matek. Neno ka ka e tin. Koro abane mondo ka wang' adwa gole to obedo mayot kadwa toke. Koro kasekete ineno ka pigno twak. Koro adwaro mondo ochiegi. Ok wachiel obambo, obambo ok chieli, obambo iboko. Deyewa ok ne chiel chiemo, ne giboko chiemo. Mano ema nyalo miyo ne gidak kuom kinde No, mano mang'eny emomiyo koso nang'o? kinde cha ok ne gicham gik ma mo mang'eny ok ne gitedgo. Ne giboko, gichamo chiemo moboki. to kod chiemo ma fresh. Ne gitiyo kata gi mo mar dhiang' moleny, mor alenya. Ema kawuono adwa mondo atedgo. Koro kwase waume mondo ochieg mos. By the time mama chiek, adwa mondo waluok. Waluok alodwa. Waluok alodwa. Koro ma mito. To mito ni bende kwa gino onego bed ni waketo pi bende chako chiek. Pi ma wadhi kete mto marwa. Wakete mito marwa ni. Wadwa tede ka. Mto waketo kanyo. Mto waketo ka. Koro asechwako pi. Embe ikete mach. Koro adwa keto pi mito mondo tak timang'o? Ochak chiek. Ochak chwakore. To mto ni watede ateda mto kende kose wariwe gi gimoro? Mana kaka isewacho ni en mto makech be. Mito ni adwa tede kod apoth. Ma apoth naseloso mang'ado. Nang'ade nikech it apoth dongo to mito ite tindo tindo. Koro mondo oriwre maber, ber king'ado apoth mobedo matindo tindo kaka mto. Nikech mito ok inyal ng'ado. Mto itedo ateda. Itedo ateda. To koro kae sama adwa tedo mito ni, mbele na kae, te gik moko mang'eny, an gima iluongo ni thudho. Waket pi mondi e sufuria. Ochak chwakore pi alot. Ochak chwako pi alot. Alot notin, ok waket pi mang'eny. Mano romo aroma. Koro e mbele na ka. Nakona adwa tedo gik mane deye watedogo. De aseng'iso nyakwar Ramogi Ajwang' mar Koro deyewa go ne dak machop higni 100 nikech ne gitedo gige ma nyachon. Ok ne giti gik matinde watiyogo. Ni baking powder, sijui nang'o, mago ok ne gitiyo. Koro e mbelewa wadwa tedo gi thudho. Thudho ni kilose ma en buru mar ang'o? Ma buru mar ma buch mar jiko. Oganda. Mar oganda. Oganda. Ma minwa oro na koa dala. Buru mar oganda tiende It nang'o? oganda. Oganda kosewuok e puodho. Mogolo oganda, dongo bon, oganda e puodho e puodho. Kosewuok e puodho to osego oganda morumo, mowuok. To nitie yiende ka, yiend oganda ka. Ikawo tiwang'o. To kosewang' to wayudo buru. Koro ma yudo buru. Ma e buru mar oganda. Koro ma buru mar oganda, not mar jiko. Gipogore. Gipogore. Koro kaseyudo buru ni taole pi. To kaole pi tayudo pi miluongo ni thudho. Thudho. Thudho, thudho e. Ineno, ma thudho. Koro thudho ni adwa keto. Ema adwa tedo godo e tedo alot. Adwa tedo go alot ka, tabo kete nyaka e obambo. Ber tedo gi thudho mopogore gi gik moko go ma sani ji tedo godo en mane? Ing'e ni magi tuoche mang'eny wayudo nikech gik ma tinde watiyo kodo. Deyewa kata kwerewa ok ne tigo. Kinde mane kwerewa ne nitie, ne onge gik moko ni baking powder. Ne onge gik moko ni chumbi. Ne gitiyo na gi magi. To gik moko ni chonge gi ramo gi ne onge. Ne ok wawinj kata. Ni dendgi ramo gi, ni dendgi muodore, ne onge. To koro seche miseolo thudho mari, wanyalo luoko alot mondo Waluok alot. Waluok alot koro. Koro waluok alot. Alot ni adwaro mondo Mano pi mondo owuogie. Mano koro iseluoko alot maber. Aseluoko mano. Golna mae. Koro ma en apoth. Kidwa tedo mito gi apoth, ikuongo iketo apoth. Koro adwa keto apoth ei pi ma ineno ka pigni osetwak. Kata oseyienyo, koro aketo apoth. Iketo apoth mari ka pi osetwak Ka pi maber. osetwak maber. Apoth naseluoko. Iseluoke kendo pi mane nitiere kacha cha be iseketo, Bende osewuok te. osewuok. Koro ok amede pi. Ma asechako tedo go cha. Ibo neno ka obo twak. Mine ka oyienyo maber. Eh. Koro mano kwaseketo apoth marwa eka bang'e Eka kosetwak en bende maber, koro eka wamede mito. Koro moro nwaseluoko, wakete kae. Moro ni be ichako iluoko kendo. Eh, adwa luoko mae be. Kawuono akia kinenowa sani kisechako iko appetite mari kose ooyo. An nyaka sani anyalo wacho ni asechako iko appetite mara kaluwore ni kawuono ang'isi ni watedo kod jatedo matene kendo watedo obambo, watedo gi mto moriw gapoth kaachiel kod kuon bel. Chiemo mamit ahinya, chiemo moted maonge mo, mana kaka Mama Pauline dwa nyisowa ka wadhi mbele kod chenro no. Gi sani watedo alot marwa, osenyisowa ni mto, kit mto mabende otedo kawuono en kit mto makech. Kata kamano bang' chenro ni kata ka wadhi ka watieko, abiro miyi duoko kapo ni chiemo no oted e yo machalo nade kata e yo mane. Aseluoko. Mito ni akele maonge pi, asegolo pi. Isegolo pi te mane nitiere kacha. Gima luoko go ni, maluoke go ni golo pi duto. Pi wuok kata ka nitie gi kuoyo to kalo. Onge ma koro itedo alot maonge kuoyo moro amora kendo iluoke maler. Kendo aluoke maler. Oler. Koro Iketo ang'o? Adwa keto kae. Chiemo. Daewa ne tedo gang'o? Oliho. Oliho. Kwaluonge ni oliho wabro lal ne ji. Waluonge ni oliho kata oluth kuon. Koro mama tedo alot. Kik irud, kik ited kodi kijiko mar chuma. Ang'o momiyo iwacho ni kik ted gi kijiko mar chuma? Nikech kijikego mago metal. Oting'o ang'o? Oting'o metal kichako tedo go to bo magi e gima ketho dendwa. Wadogore adoga kaka dewa ne tedo chon. Ne gitedo na gi yien. Koro neno, naketo ang'o? Apoth wado neno ka yware. Neno ka yware. Thudho mwaketo cha. Thudho ne momiyo yware. Thudho ne momiyo yware. Kendo obedo ma mayom. Koro adwa keto alot. Neno ka yware. Ikete mto. Koro adwa keto mito e iye kanyo. Mto mabe waseluoko Waseluoko maler. ler. Kendo onge kuoyo moro amora. Onge kabisa. Koro akete iye. Eka gibo riwore. Ikuongo iketo apoth, eka iketo mto. Eka iketo mito. Bo ok onego bed ni rude. Wabo rude. En an pod atimo ang'o? Pod aketo apoth, pod aketo mito ni e iye kanyo. Obo wabo rude maber mine ka morudre. Omit korudore. Omit korudore maber ma koro kichame to oyware mamit. Oyware mamit e dhogi. Mane mit, mane Mane mit mit apoth. apoth gi mito. Koro mito apoth miyo ywayore. To mito bedo makech. Mit mit malich. Mit maratari. Mit, nyithindwa mit. Ato koro sa kwadhi mana mapiyo piyo ka koro waseketo alot marwa kanyo. Koro Ber ka waseketo. wang'iyo nyaka obambo marwa mane waketo cha. Wacheke. Ma ok waum. Ok ume. Ang'o momiyo ok ume? Kiume to obo pukore. Nikech otwak. Neno ko otwak obiro malo. Koro obedo abeda kamano. Obedo kamano mondo otwagi bas wachako rude. Koro achek ane obambo ane. Obambo achiek. Neno kaka ati osechako wuok marachar. Neno, neno kaka ati osechako wuok marachar. Matiende ni no aluoke moler. Maler. Koro ochwakore maber. Koro ochwakore maber. Koro sama ochwakore no, To. adwa kete koro. Koro adwa kete. Iwacho maber ni obambo ok chiel. Ok chiel. Koro sama ochwakore no, akete kitungu. Kitungu ber kiketo marom nade? Ang'ado kitungu achiel, to adwa keto nus mare nikech watedo en maduong'. To adwa tedo obambe en achiel, but iketo moromo, iketo moromo. Koro waket kitungu. En iboke aboka kamano. Iboke aboka. Kitungu go iketo aketa bokore go sama odhi Obokore mbele go gi sama bokore. ochiekni to ochwiny kod ochwiny kod kitungu kod nyanya. Kiseketo Nyanya be kitungu. naseluoko. Nyanya be waketo adi? Nyanya ni obambo ni tin. Koro waboketo nus mare. Kik iol nyanya e chiemo. Kiol nyanya e chiemo to chiemo bedo ma wach wach. Jolak uwacho ni wach wach koso uwacho ni otimre nade? Kech. Nyalo bedo ma wach wach kata makech. Bed nyalo bedo koro waumo. Kaeto idok iume. Wadok waume. Koro sama dhi mbele. Koro warudi alot. Wanyalo rudo alot. Wanyalo rudo alot wani. Alot no be koseboke kamano bang' wadok wachiele kose kamano. Alot Iboke wabo aboka. chielo. An gi mor nyaluo ka. Wabo chiele. Nakono ok wakete ang'o? Arude nikech tinde yudo mito makech tek. Koro amuode adwa mondo obi obed kechne kata ka ok okech ahinya. To timre nade? Kechne cha mondo owuogi. Kirude to obedo makech. Omedo bedo makech. Omedo bedo makech. Yes. Yeah. Koro wagol magi watiekogo. Konyi e rudo matin. Iwacho ni kirudo mto To omedo bedo omedo makech. bedo makech. Jomoko wacho ni imode. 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 Amodo mto nyakwara Ramogi Ajwang'. Kaluwore ni sani yudo mto makech tek, e kinde ma koro irude to omedo bedo makech. Yes. Koro ma watiekogo. Watiekogo. Koserude kamano, ang'eyo ni obambo ma bende obambo mana ka wanyalo nyiso joneno magwa, obambo kichwako to onego bed ni ichwako kuom thuolo maromo nade eka obed obambo mochiek mochiek. Odhiambo obambo kitedo to mi obambo at least 1 hour. Saa achiel. Saa achiel. Mondo ochieg mochwiny. To ber kitede e jiko. To jiko na ne osesim, mano omiyo koro akete e gas. To akete e gas, obo chwiny. Nikech akete ang'o? E agulu. E ahigla. Ahigla. Kata kamano mana Ta ahigla ni, ta ahigla nani. Ok obi chamo mach ahinya. Obo chiek ni kineno ka. Let me get another. Inyalo keyo nyanya gi kitungu. Adwaro mondo ake nyanya gi kitungu ni mondo obed maber e iye ka. To piwa ni be aneno ka tin, wamede matin. Imede pi matin. Adwa namedie pi matin. Maliet. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka waseng'isi ni obambo ok chieli. Kiseketo obambo mari mar mondo mi ochwakre, ikawe kitungu mari iketo, ikawe nyanya mari Pi iketo, mamedono, to en pi maliet. iketo mar mondo mi obokre kumoro achiel. Obambo ok chwaki, Nyakwar Ramogi Ajwang'. Kendo kiketo gi kamano, ging'eyo kaka gidhi riwore iye kacha, kaeto oloso kado moro mamit. Wang'isi ni obambo en nyaka kado. Ato koro kaluwore ni ok wanyal rito saa ma kamano te, nitiere obambo moro ma e wasechwako maber kuom sechego te. Nitie ma asechwako. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iwinjo ka Mama Pauline nyiswa ni obambo kichwako mar mondo mi ochwakre Rite kendo obed matin. maber, Rite to onego matin. bed ni ichwake kuom saa achiel eka ochieg mochwiny. Wasechwako obambo marwa kendo osechiek mochwiny, kendo ema koro ang' wadhigo mbele. Kaeto wang'isi kaka koro chalo tok kosechwakore maber. Koro ma Obambo wani nasechwake to kwe. Koro adwa nyise minende asetedo mokwongo. Ma ema ne wasetedo, wasechwake mokwongo. To osekwe. Okwe matin. Bi ine kaka kate chalo. Koro kamae kaka kisechwake e ahigla, ichwake e ahigla. Mae be ahigla mar nya Kisungu. Donge ineno? Ochalo achala gi macha. Ma ume mana kaka umo macha. Koro mosekwe, sama mae, adwa mondo wamur ma. To koro we wadhi adhiya mbele. Donge Nyakwar Ramogi Ajwang' oneno ka macha cha seche mane wachwake wakete nyanya gi kitungu ma oduono maber mochiek mochwiny. Mosechiek. Tok mani iwacho ni onego bed ni wakete chak, wakete nyaka moro Wakete aleny. Onego chak, bed ni koro waketo onego bed ni nade? waketo ka kitungu no osechiek mo Ochwiny e iye. Mochwiny e iye. Ma pigno dok chien mwa kado nyaka to obambo nyaka bed makwar. Eka ing'e ni obambo ochiek mochwiny. Bang' mano abo mede chak. An go kae ma chak machiewo. Ma ok chak mopuo, ma chak machiewo. Kiwacho chak machiewo, jomoko nyalo bedo ni kia ni machiewo ne en ang'o. En ma fresh. Eh, ma chak ma fresh. Nikech Chak machiewo en chak ma fresh. Ok en mopuo. Ma chak ma fresh. Eh. Ema koro onego bed ni Ema ema waole. koro abo ole e obambo. To thudho ni bende abo keto e obambo kanyo mathin. Kod mo. An Mor kod alenya. mor alenya. Ma mor alenya. Ma ok mo mar duka, ma mar alenya. Ma mar alenya, ma dhiang', ma mo ma ma dhiang' moleny. Ema wadwa tedogo kawuono. Mor alenya tiyudo kanye Nairobi ka? Morani, mama moro golona kadem. Mama moro golona kadem, an gi mor alenya matedogo. Koro kineno ka denda ber. Kapod in ma itegno. Kapod ategno. Siri en madok chamo gige mane dewa chamo. Koro sama ma dhi mbele, adwa mondo wated kuon. Watedo kuon koro. Adwa tedo kuon. Koro mae wagol mae. Wanyalo kane matin, wabo tiyo kode bang'e. We aketni. Nyathi cha ka dhi luokna gigi. Waketo pi kuon kanyo. Waketo pi kuon. Kanyo bado waketo pi maliet mondo watem Anja pi. Karamogi Ojwang' mana kaka iseneno wadhi mbele kod tedo. Waseketo alot marwa mana apoth gi mto dhi mbele kachiek. Obambo ma bende ang'isi ni obambo ok chieli. Seche miketo obambo mar mondo mi ochwakre, ikete nyanya mari, ikete kitungu mari, tiumo kacha maber. Kaeto iweyo obambo chiek e yo makare. Agi sani mana kaka ang'isi ni watedo obambo, watedo kuon bel gi alot. Jomoko luonge ni alod kienyeji. Kawuono alod kienyeji marwa en apoth gi mto. Mito Kaeto makech koro gi apoth. en mito makech gi apoth. Koro sani wadwa tedo kuon, to ok en kuon, en kuon bel. Ma bende Mama Pauline nyisa ni okelo, omiyo roteke mag del bedo matek. Kichamo kuon bel, tiwinjo ka dendi otegno. Dendi bedo motegno kata mochwiny. Kiwuotho tiwinjo ka in kod teko e dendi. Nikech en bel ma bel. En bel moriw gang'o gang'o? Ma en kae mogo ni ariwo gi bel. Mogo ni ariwo gi bel gi muogo kod kal. Ya ma mo ma kuon maber ahinya. Inyalo kata ruok, inyalo kata madh loso nyuka mimadh kode. Iwacho ni riwo bel, muogo gi kal. Bel, muogo gi kal. Onge oduma. Oduma Oduma onge. onge kanyo. Oduma onge ka. En mo kuon mar bel, muogo gi kal. Muogo gi kal. Nyakaramogi donge mit mar atari kawuono pile ka pile wapuonjore kit tedo mopogore opogore. Kaka kawuono watedo kit kuon ma bende ipuonjowa tedo gi Mama Pauline. Achiel kachiel ok owuok e jikon mare kawuono ma bende orwakowa mar mondo mi wapuonjre tedo. Alodwa no be podi pok oikre? Podi, podi. Ing'eyo nade ka alot oseikre? Obo bedo marateng', obo bedo, obo duogo marateng' matin. Kineno ka pod on majan. Ting'e ni pok otimre nade? Pok ochwiny. Pok ochwiny. Pok ochwiny. Pok ochwiny. Nyaka obed, iwacho ni obedo ma? Obo duogo marateng' matin. Marateng'. Ochiegni. Nyaka sani podi. Podi. Miya but, miya but, dakika 15 moko. Pok Bodo ochiek kochiek. mochwiny. Bang' mano wabo chiele. Koro aseketo pi kuon. Pi kuon dhi ka yienyo. Ka yienyo. Pi kuon yienyo. Yes. Bing'e ni wan gi dho Ugenya, kaka umbi tiyo gi dhokno mar Ugenya, ni isefwara. Asefwara. To kapok ifwara maber to nyaka ipor mogo Nyaka matin e ipor. wiye. Koro adwa, pia asefwara. Koro adwa poro mogo, adwa poro mogo e wiye ka mondo ane ni to be oyieny adier. Lakini. To ka seche ma wadwa chako tedo kuon, alodwa ni to ineno ka ni nade? Alodwa no chiegni chiek kabisa. Koro adwa mondo wated kuonwa ni. Kwagolo kuonwa ni, to watedo alot. Wachielo alot. To wanyalo ume Luoke. kore kose podi? Temane mondo iume mondo ochieg mapiyo. Ochieg mapiyo. Aya, atedo kuonwa ni. Iwacho ni en kuon mar bel, kal gomuogo. Oduma onge ka. Oduma onge. Ma kuon ma ng'ato kochamo to dende bedo matek. Be ineno ka tede na matin. Aneno kitede matin, omako ich sawa sawa. Omako ich kabisa. Eh. Eh. Koro adwa tede. Kuon be kitedo to kik bed ni pi otimone ha. Tichako rudho kuon. Aine ma kawuono ipuonjowa tedo kit tedo mane ang'e ni imbe opuonji tedo maber kendo sani in ijalony e tedo. E tedo wechegi mag tedo. Ok adwa mondo wa reduce. Mach be iketo mana piny matin. Mach adwa duok mondo waduok e macha to ma wamed matin. Mach adwa mondo wabed obed matin kabisa nikech mosechiek. Koro piwani osechiek. Aneno ka kuon timre nade? Otwak. To en kuon, ok en kuond oduma, en kuond bel, kal gomuogo. En kuon kal, bel gomuogo. Maramakna mamako chiemo. Konye mako sufuria, lweti ok onego bed ni wang' kitedo. Lweti ok onego bed ni ilando ni ng'a natedo. Natedo, ing'e ni natedo nyere. Mbula koro natedo ga. Ji ok onego ng'e ni nditedo. Ang'o momiyo iketo ne mach matin be seche mitedo kuon ma kama? Mondo kik owang' to chwiny. Adwa ni mondo ochwiny maber. Obo ng'eno kochwiny. Nitiere gik moko ma be inyisa ni onego bed ni wamedo obambo kanyo. Kaluwore ni obambo marwa no osechwakore maber. Wamedie. Imede thudho. Amedie thudho matin. In gi gima ikete thudho? An gima akete thudho. Thudho to koro kiole tiole marom nade? Adwa naketo matin. To ber mane mar medo thudho e obambo? Medo dhandho. Ng'e dhandho. Dhandho, omedo ladha. Omedo ladha. Iole aola matin. Mana matin, kik iketie mang'eny. Mano oromo aroma. To ing'e ni kinde mwatedo obambo, kata obambo wani ok aneno kata kiloke, irude. Obambo, rech ok loki. Rech ok loki. Waketie mor nyaluo. We akelni. Mor nyaluo kiketo tiketo marom nade be? Bende na kijiko matin. To kok oromo to mor nyaluo tinyalo kata medo ewi mesa sama ichiemo. Mano iseomede thudho, imede mor nyaluo. Mago gik mimedo ameda mar mondo mi omede ladha kata omiye ndhandhu. Omiye ndhandhu. Machielo ma ichako imede en aena kamano. To chak mane wantiere go cha? Naseketo. Wasekete chak. Nasekete chak. Ma bende kaka ing'iyo sup neni. Neno sup neni kaka chak. Mosechiek. Kuondwa no aneno ka kuondwa ni wang'. Makna mae. Osechiek mochwiny koso podi? Podi matin. Alodni be koro mana ka wadhi mapiyo piyo sa kik ng'adwa, waloke wachiele. Wachiele. Waloke wachiele. Kuon to koro ing'eyo nade kosechiek nikech pod aneno kiniase. Waniase. Kochiek to ok onego bed ni omako. Ok onego bed ni omako sufuria. Omako sufuria. Waniase. Ok osenachiek, lakini wawuothie kuome matin. Pod aneno mogo. Alodwa ni dong' koro inyalo nyisa kaka watime mar mondo mi wadhi mbele. Wasim walok alodwa ne sufuria no mondo wachiele. Waloke e bakul. E E basin. besendno. Eh. Eh. Aloke aloka te. Eh, loke aloka. Nyakwara Mugeja ineno kaka alot marwa osechiek. Taneno komoke e sufuria. Kose mano onge shida moro amora. We wated gi sufuria. Mano onge shida, koro wakete e sufuria. Wanya keto e sufuria machielo. Walok sufuria. Wachiele e sufuria moro ni. Nikech mano koro odhiyo. Koro apoth kichielo e kinde ma koro itedo kuon, apoth kichielo tichielo nade? Ketie mo mati. Kaw mor cha iketie. Mor alenya. Mo nyalenya no. Ehe. Iketo mor alenya marom nade? Ket kijike ariyo. Kijiko ariyo. Eh. Ber tedo gi mor alenya en mane? Nakon magi chiemo ma daewa Ema ne chamo. ema ne chamo. To omiyo ne gidak. Ne gidak. Jomoko nyalo paro story mar Moi, our former president. Moi wuod Odongo. Ne wacho ni en ochamo na kuon nyaluo, kuon matedo ni. En ema wuoyi Moi wuod Odongo ne chamo. To tere kiot nyithindwa, pod moga nene. Pok ochwiny maber. Pok ochwiny, pod aneno ka wuotho e iye to moga yudo. Onego bed ni kiwuotho e iye koro to onge mogo moro amora miromo Onge godo. mogo miromogo. Yes. Matiende ni nyaka iniase maber. Mogo to odonj e iye Maber, ma maber. mogo donjo e iye maber. Koro eka itedo kuon. Ketie kitungu. Aketo kitungu. Kitungu koro Ket waolo kitungu. marom nade? Ket kitungu no duto koro. Aketo kitungu no te. Eh. Kitungu chiek mabed. Brown matin. Koro aweye ochiegi. Ah, ah, loke mondo kik owang'. Iloke iloke. Eh, loke loka nyathina mondo kik owang'. Nyakwara Kitungu. Mugejo mana kaka ineno kawuono ang'isi ni watedo chiemo. To watedo chiemo gi jatene, jatedo matene. Mano jatedo mosebedo katedo kuom kinde malach. Mana kaka ineno, nyaka sani chiemo te mwasetedo, onge mo moro amora mwaseketo. Mo mwatiyo godo en mana mor alenya kende. Mor alenya ni iyudo kowuok kuom chak. Ema watiyo godo e tedo maber. Ka Mama Pauline nyisa Chak kae, mowuok e dhiang'. chak mowuok e dhiang'. Cha dhiang'. Chak dhiang'. Ka Mama Pauline nyisa kae ni ma e gima koted godo to dendi bedo gi matek, ok ibed kod tuoche mang'eny kaluwore ni entiere kod okelo ni yore mabeyo kata omedo miyo roteke mag dendi Nyathina bedo kuonwa ni motegno. osechiek. Kuon ka koro osechiek koro onego bed ni watoke e san. Yaye, agombo gima ne dawa tede, iluongo nang'o? Dawa ne ketonwa kuon e Nokete e san koso Ok, nokete e kare? Ne en adita. Adita. Niluongo nang'o? To be awinjo ka mor alenya ma odhe nikete odheru kose? Ok odheru. Eh. Niluongo? Eh. Abo wachoni. Aneno ka nini mor alenya ni be nitiere harufu moro kanyo mogolo mamit. Medie matin. Ogolo suya mamit. Amed mor alenya. Medie matin. mede alenya. Ah, Medi. kijiko achiel kose adi? Medi. Medi. Kech koro mano e mit chiemo. Amed kendo? Iwinje? Eh, medi. Mano e mit chiemo nikech Iwinjo kata harufuno? suya mogolo Suya winjo ka mogolo mit. no. Eh, basto koro iole aola. Aole alot. Iole alodno. Ok onego chiele ahinya nikech mano mo mosechiek. Koro aole aola. Ola ola nikech kitungu be aneno kosebedo. Wete nano. To chumbi pok aneno kwa kete. Ibo keto chumbi. Kisekete kanyo. Koro adwa kawo san. Adwa kawo. Chumbi aketo adwa marom golo nade kuon. koso aketo aketa moromo? Pima pima chumbi matin. Kuondi ma be itedo aneno ka oseikore. Kuon osekuon oseikore adwa golo. Mondo ing'enwa alodwa ni kaluwore ni an be ipuonja mana tedo, in e jatene e tedo, ibi ing'i ka oseikore. Kete chumbi matin. Ikete marom nadi? Akete kijiko achiel. Matin kose maduong'? Matin. Mano sawa. Wasetedo kuon. Wasetedo kuon, adwa gole. Koro en sawa kama? En sawa kabisa. En sawa. Onge mogo moro amora ma koro nitiere e iye, ma kata ng'ato ka chame ok ni romo gi mogo moro e bathe. Bundu. Bundu nitie, ni iyudo bunde e mogo. Onge kata achiel. Onge nyathina. Onge. Kuon ochiek maber. Ochiek mochwiny. Mochwiny. Koro dong' wanyalo Neno ka sufuria ka ler. Onge, ok moke e bathe gi. Ok onego bed ni moko e bath sufuria. Kata e pier sufuria. Neno ka pier sufuria ler. Kuon en mar omuogo. Koro yware. Koro ywayore. Jomoko nyalo paro ni koyware kamano to tiende no ok ochiek. Omuogo mantiere kacha ema miyo bedo yware. Lakini ka sufuria neno ka koro oluth kuon be dong' matimre nade? Maler. Maler. Neno. Kwadhi mana mapiyo piyo, aneno ka obambo marwa bende oseikore. Obambo oseikore. Koro adwa mondo wagol kuonwa ni. Itoke e san. Watoke e san. To kuoni bende mit na gang'o? Gobambo. Obambo rakado. To kuoni bende mit na gobambo. Iyudhe sup. Iyudo sup nyathina. Koro adwa dhi ang'o? Kuonwa ni. Idiyo bethene maber. Adwa diyo bethene maber. Aomni kijiko. Akawe kijiko ni e bathe. Kisetieko idiyo kuon maber kaluwore ni kisetieko tedo to onego bed ni iketo chiemo maber e mesa. E mesa. To be iluongo nang'o? Nong'eny ang'o? Nong'eny gi muogo. Muogo ne ng'eny e gimomiyo oyware kama. Oyware kama. To be en kuon mamit. Jomoko ong'iyo ga ng'eya ni chamo kuon mar duka, jomoko chamo kuon mar bando. Kawuono en kuon muogo. En kuon muogo. Apothwa ni be wanyalo mana ng'iyo koseikre. Ang'e ni jogo mane nitiere kodwa nyaka sani e gintiere kod sisa. Aneno ka ji osechako iko appetite margi mar bilo kuon omuogo, apoth gi mto kaachiel kod obambo ma bende watedo odiochieng' ma kawuono. Akia kisechako iko appetite mari kose podi. An gi sani asechako iko appetite mara kaluwore ni suya mawuok e jikon ka sani koro en suya mamit. En suya ma kata jirani ka nitie kumoro to nyalo biro ba penji ni min ng'ane itedo ang'o kawuono. Nyaka idi kuon. Ibiyo bethe kuon maber. Ibiyo kuon mi ikete maber eka kata kichame tiwinjo ka in gi hamu mar chiemo. Yes. Iloso kuon maber. Iloso kuon maber. Ng'i ane apothwa ma bende ne watedo. We pod adi kuonani. To sufuria cha ni kanye? Bo bedo mang'ich. Ok nyal bedo mang'ich, wasemana tieko tedo. Alodwa ni be wanyalo mana ng'iyo. Ing'i ane alodno. Alodwa ni kare. Jowetena bonene. Ochiek maber. Ochiek maber. Ineno korudore. Kamano e kaka apoth onego bedi. Ineno? Ma apoth. Kik ibed apoth mitedo ma koro igine to en pie matimre nade? Emineno. Ema wuok en chwa tiwacho ni itedo apoth. Morudre aruda. Onego bed ni omakore maber. Omakore maber, ok ni kirudo kama tineno ka pi thiwore e wiye. Mano kit tedo mar Mama Pauline ma bende watedo godo kawuono. To ka wang'iyo mana ka aneno ka ma be oseikore maber. Ma be oseikore. Kinyi wanyalo mana yile ma mondo mi wane kaka oseikore koro. Chiembwa ni ochwiny. Kata suya mogol awinjo ka en suya mamit. No kaka kado no chal. Mano nyisi ni obambo nochiek. Kado bopoto. Kado bopoto. Kendo onge mo moro amora mwakete, en mana mo alenya kende. Kata king'iye, onge mo. Kata king'iye, onge mo. Moro alenya mwakete cha, Oromo aroma. Oromo aroma, ok iketie Nikech koro aneno ka sama yowa wang'wa, jomoko nyalo paro ni ah, we koro wang'i ane ni chiemo motedni ochalo koro nang'o. Chiembwa ni tayari. Koro dagombo mondo watok chiembwa ni. Ma wanyalo tiyogo. Koro ma wati ma wabo tiyogo bang'e mano mwatiekogo. Koro adwa mondo otoki ma tayari. In eming'eyo kaka kinde duto itoko ne ji kobiro. Koro adwa toko, adwa mondo chiemba okwe. Koro watoki. Nyako Ramogi Ojwang' mana kaka ineno gi sani wasetieko tedo. Watedo apoth, kuon, ok en kuon, en kuond bel, omuogo gi kal kaachiel kod obambo. Obambo rasuya, obambo rachoke, obambo rakado. Sa koro osechopo ma koro wadwa bilo kado mar obambo ma bende watedo kawuono gi Mama Pauline ma bende ne walimo e ode kae. Koro mae pod wanyalo tiyogo. In eming'eyo kaka Ma itoko. pod adwa tiyogo. Koro adwa toko. Adwa manyo kijiko ma katokogo. Obambo be kitoko to onego bed ni itoke maber. Nawacho ni obambo. Nawacho ni obambo ok tim nade? Ok loki gi kijiko. Itimo kama. Neno ka yienge mos mondo kik omakre. To obedo maber. To obedo maber, ok ong'inyre. Ok owuore. Koro adwa toke. Tinyalo kona koni itime nade? Awatede ka wabane. Mondo toke obed mayot. Adwa toke. Adwa toko obambo. Obambo wa. Mane ber tede kobane. Kobane. Kosepane, neno. Mano obambo wa. Iole kado. Iole kado. Kik ibed ni kado obed mang'eny. Kado be bedo matin. Aneno ka olap dhoga osechako jurni. Inyalo ikete aketa kendo ikete kamano. Ikete na kamano. Ai, mana kwa dhi mapiyo pa apoth to koro itoko kanye? Neno. Na kwa tede kotimre nade? Kobane koro pok owuo kata matin. Neno kok owuo. Kata kama ne waluoke cha. Apoth be ka koro itoko mana. Apoth be koro adwa toko. Apoth ne wakete bakul. Chamo alot, alot ichamo mang'eny. Koro apoth waketo ka. Apoth waketo ka. Koro ma chiembwa oseikore. Nyako Ramogi Ojwang' sa koro chopo ma koro wadwaro bilo chiemo ma bende otednwa kae gi Mama Pauline ma bende walimo e ode kae odiochieng' ma kawuono. Mana kaka iseneno, an akia kata nawach nang'o kaluwore ni chiemo ni mana king'iye to chalo en chiemo mamit. En chiemo madwa oluongi aluonga kende. Nyaka oluong aluonga kende. Neno kata koluongo lwang'ni kama ne lwang'ni. Obambo rasuya. Suya oluongo nyaka lwang'ni kama ne lwang'ni ling'ie. Owinjo gima mit. Akuong gi bilano. Nyathina idwa bilo mane? Ang'wen kuon matin. Akete apoth kama. To liet. Yes. Pod inyalo medo morni. Mo, ang' wamede bang'e. Kabilo obambo be mana matin. Nyakwa Ramogi, mit mar atari. Asebilo kit chiemo ma itedo. Anyalo wacho ni omit. Erokamano nyikwa Ramogi. Chiemo nyaka wacham chiemo malong'o. Kata kuneno ka sweat kama dhako motiyo matek nyaka iswet. Nyaka igol luya a watedo. Koro kik unena sweat ahinya. To chiemo ni atede kata e otel an gotel iluongo ni Tin to Ler. Tin to Ler ni kilima antie Green Park. Kamigere stage manyien cha. Kibiro kanyo ibo yudo bambo gi kuon ma gi kuon ma gi kuon bel ni. Ok en kuon bel onego bed ni akone en kuon Anang'a. anang'a. Kuon anang'a. Kodi kod alot ni. Alot ok onego bed ni ikete nyanya. Nikech awaketo ka wakete nyanya kod kitungu, awaketo nyanya kitungu ma cha ma opoto. Koro mae onego bed ni odong' ka en as natural. Omiyo akete na mo gi kitungu kendo ok wakete nyanya. Nikech ka nitie nyanya ka gi nyanya, jomoko bende nitie ma react to obambo be nitie kod acidity. Remember ni en en gimodak. Koro onego bed ni ko alot michame kodo bedo ma onge gik mang'eny mikete iye. Omiyo achiele na kitungu kod kitungu gi mo kende. Mor alenya. Bo ok en Gi mor alenya. mo mar salad Mor matinde alenya. ji tiyogo. Ma en mor alenya. Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka iseneno odiochieng' ma kawuono e watedo obambo, apoth kaachiel kod kuon, kuon mar bel, omuogo kaachiel kod kal. Kendo nyaka sani wanyalo wacho ni chiemo ma bende watedo kamae en chiemo wanyalo wacho ni en kit nyaluo. En chiemo ma jogo machon nohero e yo makare kendo chiemo ma kama mit mar atari. Gi kanyo wachopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo nyaka kendo warom e chenro machielo. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.